Tend kaunti ma Migori ochiwo tangi mag pi ne sikunde 40 e kaunti eh, no mondo okony e chiwo pi ne jopuonjre mag nasari e sikundego. Jatend migawo mar pi e kaunti ma Migori Silas Onyango mane wuoyo e kinde mane ochiwo tangigo mag pi ma moro ka moro ting'o pi lita 10,000 ne owacho ni tangigo dhi raso jopuonjre mag nasari ma osebedo kod pek e yudo pi maler e thoth sikunde e kauntino ma Migori. Onyango wacho ni e kinde kinde mag higni adek jatend kaunti ma Migori osechiwo tangi mag pi 120 ne sikunde mag nasari. Jokanyo mag board mar skunde mane oyudo tangigo ogoyo erokamano kendo osiro ni tangigi biro kelo resruok ne sikundego. 40 e higa mar ariyo 40 e higa mar adek bende adiwa 40 mano kawuono gi sani wachiwo tengni 120 koro nyiso ne tengni 120 gi dhi ECD schools ma only wadhi dong' around 20 classes mapok omi tengni by this financial year wan gi budget mar kendo tengni 40 mano now the fourth year ni koro tengni 40 gi kobiro next year kendo gin be wachak wachiwo gi by next year dwe mar abich wachiwo tengni kendo 40 madhi tiekonwa classes mapok otimruok nade pok oyudo tangi Kuno county government miwa tangi ma worth 10,000 liters maparo ni dhi konyowa as an institution mondo kik nyithindwa nwang' tuoche machalo kaka kolera. Wasebedo ka wanwang'o pi mar Nyasare water to Nyasare water samoro ndalo mag chieng' ochot koro sama ochot nyithindo bedo gi hard time mar nwang'o pi. Maji ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, hasa hasa kwa watoto ambao wanasoma. Wakati ambao tunawafundisha huku, wakati wa break tu utaona kila mtu akitembea sehemu zote akitafuta maji, na shule ya Sakuri ilikuwa haina tank hata moja. Tumeweza kupata tank, tukienda huku tutaiweka haraka, tukifungua shule watoto hawatakuwa na maji. Nafikiri watafurahia sana. Nyakoro Mugojanga kawo yueyo ma adundo kapok wadhi e yueyo aneno ka uoro ote modhuro sana. Sheila Iminza Okoth wacho ni Ramogi TV winjore kendo nenore e yorno makare. Bishop Omondi Otiche wacho ni antiere e game onyinyore. Mosna jaoda Sara Atieno gi Oloo Oyando gi Ngeso Odeny. Aneno ka ote odhuro kae ahinya to mago mag sikuku abiro somo gi duto ka wawuok e yueyo ma adundo. Kik idhi mabor.